chakre odiechieng' monyuolgi nyaka gichop higni 5 kendo. Mondo mi okonygi maber, mondo wager immunity mar nyithindo giendi, nyaka walu kaka onyiswa mondo wapidh nyithindo giendi. Koro nyathi monyuol mayom onego bene yudo cha mama kende mochop dweche 6. Bang' dweche 6 to wawacho ni we give complementary feeds. Koro feeds ma nyathi pod dhi mbele gi dhoth to wachako miyo gi chiemo ma jomoko giendi chamo mondo mi ojiw nikech kochopo bang' dweche 6 to cha mama kende ok oromo. Amor mokalo Dr. Josephine ka daher mondo mi wakete maino kuom ratil mapiny e seche ma inyuolo nyithindo. Wanyalo deka chani low birth weight ma bende pimo no ni en achiel kuom gigo ma ithoro neno kuom nyithindo ma itiyo godo kata ma ing'iyo odiechieng' kodiechieng'. Ratil mapiny kata low birth weight en weight kata en ratil marom nade seche ma inyuolo nyathi? Seche ma inyuolo nyathi, kilo maber monego bed ni inyuolo go nyathi en kilo between 2.5 to 4 kilograms. Koro nyathi monyuol ka ratilne tin ne 2.5 kilograms, wawacho kata ni 2500 grams, mano endo nyathi mwawacho ni ratilne ni piny. Ma kaponono ni wadwa pima nyaluo, wanyalo kawo paket mar skari, paket achiel mar skari mar kilo 2 cha, to gi nus paket mar kilo 1 cha. Mano endo ratil maber. Koro katin ne mano endo to koro mano ratil maber. Kata wanyalo kawo paket 2 mar kilo 2 to wacho ni mano en ratil maber. Thothne seche ma itiyoga gi nyithindo ma inyuolo kod ratil matin kata low birth weight, githoro ga bedo kilo adi ni wacho ni en grams 2 grams me 2500 2.5 kilograms. Nyithindo minyuolo ga gi ratil ni ging'eny koso gitin koso gina gine diere? Kaka kamatiye karod thieth marasha wan gi kama waluongo ni nursery or newborn unit, kama wayude ng'eny nyithindo mayom ma nyithindo monyuol. Kapo ni gin gi shida moro amora to irwako gi mane ward mar nyithindo mayom, newborn unit kata nursery. To king'iyo kamorwak gi eno endo, nyithindo ma onyuol kapok ndalo gi ochopo kata ka kilo gi ne piny, ema ng'eny gi nitiere kanyo endo. Gikawo kuom nyithindo 10 ma orwak e ward no endo, ibiro yudo ka nyithindo 4 kata 5 gin nyithindo ma pok ndalo gi ochopo kata ratil gi ne piny. Manyiso ni chandruok en chandruok maduong'. En chandruok maduong'. To mano endo timore ok en mana karwa kende, piny mangima. Kata king'iyo statistics ma Kenya, nyithindo ma ndalo gi pok oromo, monyuol kara kilo gi ratil gi ne piny, ng'eny ahinya e karude thiethe mag nyithindo mayom. Daktari, ponono ni pok onyuol nyathi, to nikech kwani ni malo mokalo, wabochopo kanyo nyime matin, thuolo mag nyathi ni dhi maber e ngimane mabiro kod thuolo ne mar gamo tuoche, thuolo ne mag wito ngimane wabro mulo. Bende laktar ma bende ng'iyo nyathi, ng'iyo ng'ama miyo seche ma ng'ama miyo pekcha, nyalo fwenyo kapok onyuol nyathi ni nyathi nitiere nyuol kod ratil mapiny. Nitiere kaka inyalo fweny kapok onyuol nyathi koso? Nitiere kaka inyalo fweny. Laktar ok bi wacho ni adieri nyathi ni endi kilo nene piny, lakini nitiere gik moko ma laktar nyalo ng'iyo ma neni samoro mama ni endi nyalo yudo nyathi ma kilo nene piny. Ka ng'ama miyo ma nigi ich weight ne kilo ne ok medre kako nego bed ni medore, nikech nitiere sama mama nigi ich onego bed ni kilo ne medore. Koro ka kilo ne ok medre mang'eny by more than 7 kilograms, then nyathin modhi nyuolo ne endo nyalo bet ni piny. Nitie scan minyalo tim ne nyathi, scan mitimo ne mine man gi ich, mang'iyo kaka nyathi en. Koro scan ni endi ochiwo kaka nyathi tugo, ochiwo heartbeat mar nyathi, to nyalo miyi kilo mar nyathi e seche motime no endo be. Inyalo gol ratil mar mama. Ratil mar mama to iyudo sama mama odhi e klinik kochungi ratil. Koro mar nyathi scan, ultrasound scan nyalo chiwo estimate mar ratil mar nyathi. Thothne ang'o ma nyalo miyo nyathi inyuolo kod ratil mapiny kata ratil ma otinne mane wawacho ni ideal cha?
Thoth nyithindo minyuolo gi ratil ma piny en gimomiyo inyalo nyuol nyathi gi ratil ma piny en ni kapo ni onyuole kapok ndalo ne ochopo, nyithindo mwaluongo ni prematures kata preterms. Or ka nyathi ok odongo maber ei mama, nyathi onyuole ochopo ndalo ne monego bed ni nyuole to nokodongo maber, maybe nokoyudo chiemo maber kuom mama, koro or nitiere tuo mane mama ne godo ma omiyo ratil ne nyathi nok yud kilo ne nok medre maber. Kaka tuoche mage manyalo donjo kuom ng'ama miyo remo pek, manyalo miyo ng'ama miyo nyuolo nyathi mar ratinde ni piny? Koro gimomiyo mokwongo nawacho premature babies inyuolo gi ng'eny gi inyuolo gi ratil man piny. Nyithindo monyuol ka ndalo podi? Nyithindo monyuol kapok ndalo gi ochopo. Mano endo nyithindo ma pok otieko 37 weeks ei minegi. Koro gimomiyo ng'ama miyo nyalo nyuolo nyathi mar ratil ne ni piny en ka ng'ama miyo ni endi nutrition mare, yore mag chiemo mare ok ber. Koro en gi malnutrition, en gi nok mar remo, nikech ka en gi malnutrition nyalo miyo bet gi nok mar remo. Inyalo yudo ka mine moko yudo tuoche kaka high blood pressure, kata diabetes, ka gin gi ich, or kata mine mane nigi tuoche gi endi mbeleni kane pok giyudo ich, to tuoche gi endi ok obedo control maber, nyithind gi inyalo nyuol gi ratil ma piny. Ng'ama miyo kane gi infection, ka oyudo germs modonjo e dende momiye infections, nyalo miyo nyuolo, especially mag waluongo ni urinary tract infections, nyalo miyo nyuolo nyathi kapok ndalo ne ochopo. Ng'ama miyo kapo ni madho kong'o, kapo ni madho ndawa, nyalo miyo nyathi ratil ne ok bed maber. Komadho kong'o e trimester mane, debed ni saa momako ich no ko chako madho kong'o gi kanyo, kata no madho kapodi, kata kapo nono ni en ndawa, gi okang' mane marachie saidi? Orache okang' duto te, moloyo e trimester mokwongo, e dweche 3 mokwongo. Koro madho ndawa ni endi pod abro wacho ni ok en ng'ama mama ni endi, nikech ng'ama mama ni nyalo bet no madho ndawa directly, oro nyalo bet ng'ama waluongo ni secondary smoker. Kapo ni ng'ama odak godo madho ndawa throughout the time ma en gi ich ni endi, pod nyalo affect nyathino endo. Iwacho ni dweche 3-4 mokwongo, ang'a timore dweche 3-4 mokwongo gi momiyo kapo nono ni ng'ama miyo oji expose e weche mag ndawa, kata kapo ni ng'at modak godo madho ndawa to iro ni donjo kuome achiel kachiel, kata ko madho kong'o dweche 3 gi, ang'o momiyo gintiere kod maino mokalo, kata gintiere kod pek e losruok mar nyathi kachiel kod nyuolo nyathi e diere makare, kik wabed kod premature birth, kata nyathi minyuolo kod ratil mapiny? Dweche 3 mokwongo, abro emphasize on actually in dweche 2 mokwongo. Dweche 2 mokwongo. Tok kosemakich ni Tok kosemakich mokwongo. Nyathi seche go ema fuonde nyathi losore, ema dundo losore, ema tielo losore, ema wang' nyathi losore. Koro sama ng'ama miyo madho ndawa kata madho kong'o, kata yedhe mwaluongo ni madawa za kulevya giendi, to nyalo miyo fuonde gi endi ok losre maber. Kendo sama miyo ok yud chiemo makare, nyalo miyo fuonde gi ok losre maber. Dweche 2 mokwongo. Dweche 2-3 mokwongo. Koro bang' dwe mar 3, to koro bang' dwe mar 3 nyathi inyalo neno ni ma nyathi man gi tielo, kogo picha tinyalo ng'e ni ma nyathi dhano. Koro bang' dweche 3 koro nyathi fuonde manolosi go endo medo mana bet maduong', to bedo tegno. Yiene mine gi tok dweche 3 ginyalo kota ndiwo. Wacho ni ka dweche te ma ng'ama miyo nigi ich, nikech gik ma okwoto go endo nyalo affect nyathi, tegno mag fuonde mag nyathi. Wayudo kacha ni achiel kuom gigo manyalo miyo ng'ama miyo nyuolo nyathi maratinde ni piny en ka onyuol nyathi ka ndalo ne pok oromo. Ma bende wayudo kacha ni ndalo mar nyathi nyalo nyuol ka pok oromo, kotenore kod gik mang'eny mokalo, weche mag tuoche, wayudo kacha weche mag chiemo ma ok kare, wayudo kacha weche mag foto ndawa kachiel kod madho kong'o kachiel kod gigo mamero ji. Ilero nwa kacha maber daktari ni nyithindo gi iketo gi kamoro ni nasari,
inyalo pimonwa kacha ni ponono ni onyuol nyathi mara tinde ni piny saidi itere nasari mondo mi ang'o timre ang'a timre nasari kuno utimone gi ang'o nasari kuno. Nyithindo monyuol kapok ka ratindgi ni piny ohinyo yudo shida ma e dendegi nikech mana kaka nawacho sama onyuol gi ratil matin noendo fuondegi pok otegno maber. Koro ibiro yudo ka samoro gin gi shida gi yweyo nikech obo margi pok otegno, obwongo gi pok otegno, adundo gi pok otegno, nyimbi ich pok otegno. Koro to nikech gitindo be liet mar del ok ging'eyo kano. Koro ibiro yudo ka nyithindo giendi samoro yudo koyo makogi mapiyo piyo. Samoro kimiyo gi chiemo to ok gi absorb chiemo noendo kaka dwarore. Yweyo nawacho ni obo pok otegno, ginyalo bet gi shida mag yweyo. Nikech protein gi ne piny, immunity margi be pok otegno, koro gihinyo yudo infections. Koro sama okel gi e nursery to wa support systems magi. Koro sama oyudo shida mar yweyo nitiere yedhe mwamiyogi, inyalo ketgi e oxygen mondo okony gi yweyo. Nitiere kaka imiyo gi chiemo nikech ibiro yudo ka nyithindo giendi samoro ok ginyal dhoth, ok ginyal madho cha mama gi kikombe. Koro nitiere tube miketo negi ma imiyo gi godo chak ma dhi e igi direct machal gi ma okete donje inyalo ket donjo gi e ume kata inyalo donjo gi e dhoge. To dhi nyaka iye. Koro imiye chiemo gi tube noendo. Kapo ni gin gi infection to ithiedho gi, nitiere antibiotics mimiyo gi. Nawacho kendo ni nikech ginyo yudo koyo gikia rito liet mar del. Koro ibiro yudo ka waketo gi e incubator kata seche moko nikech e nursery kuno endo ok ni dakteche matiyo, ok ni nurses matiyo, nyaka mine nyithindo giendi betiyo. Wa practice gima waluongo ni family centered care. Koro gik mwatimo giendi kata pidho nyithindo giendi ne nyathi ma stable, ng'ama mama ipuonjo kaka onyalo pidho nyathine gi tube noendo. Miye mar liet inyalo kete gima waluongo ni incubator. Incubator en gima kopo kaka i mama ne chalo nikech nyithindo giendi nawacho ni ng'eny gi gin minyuolo kapok ndalo gi ochopo. Koro incubator noendo koro odwaro liet ma ne en godo cha. Koro incubator noendo nitiere kaka liet ne bedo regulated. Koro ng'eni sami pimo kiyudo kobet mang'ich to liet ne noendo nyalo bedo regulated. To kapo ni onge incubator, mana kaka nawacho ni joma mine konyowa, watimo gima waluongo ni kangaroo mother care. Koro kangaroo mother care nitiere le miluongo ni kangaroo, onge kode Kenya kaendi, oyudore Australia, le ma okete picha noendo. Neno ka le noendo ting'o nyathine e poch moro e iye. Koro nyathino endo yudo liet mar mama nikech del kawaida dend dhano liet moingo temperature ma environment ma oko. Koro ne nyathi mathin maratil ne tin, waketo dende piende gi piend mama bet kamoro kanyakla. Koro yudo liet mar mama noendo. Koro iume, irwako ne ogudu, lakini liet mar mama mane machiegni gi mane oyudo cha ema pod oyudo. Koro aneno ka wayudo kangaroo mother care kaka onyise picha noendo. To ineno ka kangaroo mother care kata gin rude ng'ama mama nyalo timo kangaroo mother care. Iluonge ni, the fact ni iluonge ni kangaroo mother care ok nyis ni dayo ok nyal timo, ng'ama baba ok nyal timo, kata nyathi gi maduong' ok nyal konyo e timo kangaroo mother care noendo. Concept en ni oyud liet mar dhano. Seche mitimo kangaroo mother care ni aneno ka miyo ni entiere kod kore nono mondo ochiw thuolo maber mondo pien dende oriwre gi pien dend nyathi. Nyathi bende dende ni nono lilo mana wieno kende moum koso. Sama itimo kangaroo mother care ni nyathi ni endi dende ni nono, ma kuond moum gin kuond ma mako ga koyo mapiyo piyo. Koro ibiro yudo korwakne mittens e lwete, gima chalo socks mag lweto ka, socks e tiende, to gi kogudu e wiye. To piende ni nono mondo yud liet noendo direct koa kuom mama. En Dr. Josephine e chenro mar penj laktar kokalo Ramogi TV ka wacho ni ngima en mwandu, kik idhi mabor kata matin, kik isudi.
naneno ni en gima ber ka koro wuoda mabihanni oriwa rus kendo kae mar ariyo. An adwaro ni en otimwe rus gi thapki. Make your mealtime more magical. Buy any participating pack. Check under the cap to get your code and stand a chance to win free food shopping for a year, plus millions in instant cash, airtime, and shopping vouchers. Yie wich mang'ich mos ka itang' ni mar yie wich makamago gin mayom yom kendo nyalo chote yo mayot. Bihanni opogore na ahinya. Aparo ni nitie gimoro mwakia ka. Twende vacay na View Travel. Masai Mara or Amboseli from 14,500. Samburu or Savo from 24K. Mombasa, Diani or Malindi from 14K. Nairobi staycations from 5K. Dubai and Zanzibar from $640. Mauritius, Cape Town and Egypt from $1,000. Maldives, Seychelles, and Thailand from $1,200. Call 0703-254-254 for booking. In what is now Kenya's worst drought in 40 years, over 5 million Kenyans are facing starvation. And almost 1 million children are staring into an uncertain future due to hunger and malnutrition. The situation is predicted to get even worse in the coming months. Our time to act is now. We have always been there for each other in the spirit of togetherness. One people, one nation. Together, we can help children in the worst hit counties to have a tomorrow to look forward to. Every help counts. To send your donation, dial *802# on your phone or visit www.saidika.co.ke, an initiative of Kenya Red Cross Society and Saidika. Jiboost na milioni moja kila wiki kwa kucheza Shabiki Midweek Jackpot. Kwa 15 bob pekee, bashiri mechi 15 za Shabiki Midweek Jackpot ushinde milioni moja. Cheza sasa kwa kutuma neno MJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com. Penj laktar ko kalira Ramogi TV kawa wacho ni ngima en mwandu. Wantiere kod Dr. Josephine studio en laktar molony e tuoche mag nyithindo. Kawuono wang'iyo ratil mapiny ma inyalo nyuol godo nyithindo. Kama ne wagi kaka ne pok wadhi e yueyo ne wang'iyo kacha ponono ni onyuol nyathi ka ndalo ne pudi. Ma bende nachiel kuom gigo mamiyo ga inyuolo nyithindo kod ratil man piny to itero gi nasari. Dr. Josephine opimono kacha gigo matimore nasari. Kama ne wagi kenen kar kangaru madhake ama liet mar ng'ama miyo idwani mondo miyo ket kom nyathi mondo midende oyud liet. No wacho ni kata dagi nyalo konye, nyathi gi machielo nyalo konye, wuon nyathini nyalo konye ni oken tich mowene ng'ama miyo kende. Wadhi nyime gi kanyo. Koro mano endo kamane kaka na wacho koro wacho ni ipidho nyathini endi kech nyalo yudo ka nyithindo gi endi ok nyal dhoth. Imiyo gi yedhe mag antibiotics magengo mathiedho tuo ma onyalo bet ni en godo. To koro kangaru madhake anitime kuom thuolo maromo nade? Kangaru madhake ani endi onego time ma nyathi tegno mo chop kilo mane owacho ni nyathi mar 2.5 cha. Kilo 2 gi nus. Kilo 2 gi nus. To kaponono ni nasari bende beda kanyo nyako chop kilo 2 gi nus. Kwa pode ne nasari kangaru madhake nyalo timore kata dala. En gima dhi mbele dala. Kendo mano ende gima wa encourage nikech
sama mine nyithindo giendi timo kangaroo, sama gibedo involved e rito nyathini endi, to nitiere confidence ma giyudo. Nikech ni ng'enyne ka ng'ama miyo yudo nyathi ma ratil ne ni piny, to onyalo chako wacho penjore ni samoro an ema amiyo nyathini chal kama endi, samoro gima natimo emomiyo nyathini endi chal kama endi, samoro okuonga, samoro ira, nyathini endi ok dhi dak, ok dhi dongo. Koro ing'eni sama oket gi be girito nyathi, to miyo giyudo confidence no endo, to miyo ging'e kaka gibro rito nyathini endi kata ka gidhi dala, nikech ne gichako sama ne nyathini endi onyuole. Koro ng'enyne nitie gik mang'eny mwang'iyo kapok nyathi odhi dala. Kwang'iyo kaka osiptal mar Russia kuma ntiere, ka nyathi ochopo kilo 1.8, to wanyalo weye odhi dala kaponi onyalo, nikech by that time onego bed ni onyalo dhoth, to onyalo madho chak gi kikombe, ok ginyal dhi gi tube no endo dala. To oonge gi shida moro amora, oonge gi tuo moro amora kendo ma nyalo miyo ok odong maber dala. Gini timo didi odiechieng'? Kaber gini endi ng'ama miyo ok nyal bet kama odiechieng' mangima, otieno mangima. Kako oket nyithindo go endo inyalo twege. Kaka mine ting'o nyithinde ng'egi, nyalo luoko godo sende, inyalo tedo godo. Ma endi nyithindo gi endi ok oum gi auma kamano endo, nitiere kako twege. Koro ng'ama miyo nyalo timo ma endi to pod otiyo, chapni achapa to nyathine otiyo. Nyathino ok pek, madang' owach ni. Thothne tuoche mage mathoro mako nyithindo ma onyuol kod ratil mapiny mar del, nikech wachonwa kacha nitiere antibiotics ma samoro imiyogi mondo mi ogeng' kata ogore kod infections. Infections kaka mage mathoro bede? Infections mathoro bedo gin ng'enygi gin infections maluongo ni bacterial infections. Nitiere germs mwaluongo ni fungal infections pe. To nyithindo gi endi apart from infections nitie complications ma nyalo mako gi. Complications gi endi mako fuonde te mag nyithindo, nyalo mako obwongo. Nawacho ni nyithindo gi endi poko tegno maber. Koro ibiro yudo kata ka leche mag remo ma supply ma dhi obwongo ok otegno maber, koro seche moko ginyalo yiech ma nyathi remo chwere obwongo. Ok giyue maber nikech obo mar gi pok otegno, adundo gi pok otegno. Koro ibiro yudo ka samoro gin kata gi gimowacho ni a hole in the heart, nikech pok otegno, bugo mantiere adundo. Nikech ng'eni kaka ne adundo tiyo ka ne ene ich, opogore gi kaka adundo tiyo ka entiere oko. Koro ng'eni lokruok gi endi timorega gi kaka nyathi medo dongo. Nyimbi nyalo bet ni pok otegno, koro ibiro yudo ka nyathini endi seche moko imiye kata chagni endi to oko tolerate, oko donji maber, ok winjre kode, kata oko nyal absorb rembgi, mana kaka rembgi samoro nikech rembgi pod yom be. Ibiro yudo ka red blood cells margi iketho mapiyo piyo. Koro giyudo gima waluongo ni jaundice, giyudo gima waluongo ni anemia, nok mar remo e del. Daktari, ng'eni ma gin complications ma nyalo buogo ng'ato matin, nikech adier nyathini ratil ne ni piny, samoro nikech nonyuole ka ndalo ne pok ochopo, oyudo infection kata oyudo tuo manyalo miye kata anemia. Wang'e kaka anemia timo nyithindo, samoro yudo bugo e adundo ne, wang'eyo gima nyalo timore kapono ne adundo nitiere kod chandruok gik moko kaka bugo. Koro thothne ireso nyithindo gi nang'o? Ponono ni oyudo infection, iwacho ni bomiye antibiotics, ponono ni oyudo ka nitiere kod bugo e adundo. Ponono ni oyudo ka bugo ni adundo, ibiro nitie yath mibiro miye manyalo konyo dino. Mana kaponi koro nyithindo matin ma ibiro yudo ka kata kosemigi yadhni endi to podok dinre, mago endo biro nyalo miyo itimonegi operation. Complications moko gi endi, nitiere yore minyalo geng complications gi endi. Mana kaka nawacho, inyalo geng nyathi mondo kik nyuol kapok ka nigi ratil matin, chakore gi kaka warito mine mag nyithindo gi endi dire magi, kata kapok gibet mapek. Onego bed ni care chakore, gima luongo ni prenatal or preconception care. Ng'ama miyo onego bed ni pango
ong'eyo onego bed ni ong'eyo ni higa manyien to adwa yudo nyathi. Koro ang'o gini monego bed natimo, onego bed nachiemo marom nade, to kamako ich to onego bed ni atimo nang'o, achako klinik chon mondo kapo ni an gi tuo moro amora to ithiedhe chon. Kapo ni nitie tuo mane an godo to koro thiethne ok en kaka nadhicha, thiethne koro bet mopogore. Inena mapiyo piyo, ing'iyo ni ratilna, amedo ratilna, amedo kilo marom nade, nyathi be ing'iyo chalne seche ma ng'ama miyo no endo dhi. To kapo ni nikech kata pod inyalo tim mago endo to joma tin pod bro yudo nyathi mapok ndalo ne ochopo kata nyathi maratilne. Koro ka oyud nyathi machal kamano endo to nego tere e karod thieth ma inyalo rite maber. Koro karod thieth kanyo endo kochak rito complications, kochak thiedho complications mana wacho mokwongo ka, to nyalo prevent complications manyalo biro bang'e. To kapono ni ng'ama miyo onyuolo nyathi ka ndalo ne podi kotenre kod gik mopogore opogore kaka malnutrition samoro, ng'ama miyo ok chiem maber, ng'ama miyo samoro tiere kod tuoche mopogore opogore, gini bende nitiere kaka nyalo duogo ma en bende hinye kopogore ni hinyo nyathi to en bende nyalo hinye kata nyalo kelo ne chandruok ne ng'ama miyo no endo. Ng'enyne wawacho nikech gik ma ng'ama miyo ni godo onyalo bed ni en godo e pregnancy machielo mabiro, age machielo mabiro niendi. Koro ng'ama miyo monyuolo nyathi mapok ndalo ne ochopo, nyathi maratil ne ni piny, onego ng'iye mondo ng'i ni ang'o momiyo nonyuolo nyathi ma ratil ne ni piny kata kapok ndalo ne ochopo. Mondo nikech kapo ni omako ich to shida no endo nyalo yudore kendo bang'e. Erokamano. En penj laktar biro ni achiel kachiel kwa kale Ramogi TV, kawa wacho ni ngima en mwandu, kik idhi mabor kata matin, kik isudi. En gima ber kakoro wuoda mabihanni oriwa rus kendo kae mar ariyo. Anadwaro ni en otima rus gi thapki. Make your mealtime more magical. Buy any participating pack. Check under the cap to get your code and stand a chance to win free food shopping for a year, plus millions in instant cash, airtime and shopping vouchers. Chieng' maraboro, Nyasaye nong'iyo piny moneno ni ber koketo jarit e paradiso mare mane piny ka. Emomiyo Nyasaye nochweyo japur. Chakore achaka gi kodhi achiel mopidho gi hera matin. Gweth mar koth, kendo bang'e oti ka okelo chiemo ma wachamo. Donge wanyalo loso puodho maber ma wacham chiemo mawuok kama ler kendo kama mor. Riwri gi alori nyaka Black e chenro mar pur gi ohala. Chieng' tich adek ka tich adek, saa 1:45 mar otieno. Mana e Ramogi TV. Unlike other insecticides which are imported, Bolt is primarily manufactured with locally grown pyrethrum, which means that local farmers benefit and our economy grows. Buy Kenya, build Kenya. Mondo iyud wendane kaka sikiza timu mari, dimana *812 *784# to parie ni Ramogi TV enie ot mar jower te. Kuanzia mwezi ujao tutapeleka Hustler Fund katika awamu ya pili. De jatich moro amora matie Kenya ka ohero ni mondo mede pesa marom gi kaka ngima en. Uganda jo Kenya oriwore mar dhialo jotije nyasi mar Labor Day. Ka jatend piny Kenya William Ruto jiwo kungo mar bero ngima jotije e kinde mag rutaya. On our planned protest rallies, we confirm that they are on tomorrow, beginning 6 a.m. We still urge them to consider to proceed in the bipartisan talks in Parliament.
Kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance oramo ni ng'anyo margi chakore kiny kata doko ni obila oyango ni ng'anyo no balo kod chike maturka. We are going to be doing the autopsies in teams. Any of our people have their organs missing, we will tell the world. There is nothing we are hiding. That is the truth. Bero maringre 110 mano kwenye bungu mashaka hola ochakore kapinyo wacho koro nywako yore manyasani e manyo joma dipo kapod dong e bungu no. Machiegni kendo penj laktar kokali Ramogi TV kawa wacho ni ngima en mwandu. Wantiere kod Dr. Josephine e studio. Daktari osewuotho kodwa okange mopogore opogore kendo yawo pachwa malach. Opimonwa kaka thothne inyalo nyuol nyithindo mantiere kod ratil man piny, kata kaka inyalo nyuol nyithindo mandalogi pok ochopo, kata kama nitiere kaka inyalo kong nyithindo gi maritgi e yo maber mokalo ma giyud ratil monego bed ni giyudo kapok giwuok mondo mi gidhi dala, kata ka gin dala bende pod inyalo ritgi. Daktari, seche ma nyathi onyuol kod ratil matin saidi, wacho ni pidhe imiye yatha antibiotics mondo mi gimane obed maber, obro kwanyo ratil mapiyo piyo kaka nonego bed ni okwanyo kapok onyuole koso pod nitiere ywaruok moro matin nikech ma ma ok onego bed ni e gima timore? Ng'eny nyithindo monyuol kapok ratil gi ka nigi ratil mapiny bro kwanyo ratil monego bed noyudo, ma by the time mochopo higni 2 to obro bet noromre gi nyithindo manonyuol ka ratil gi beyo. Ibro yudo ka nitiere matin ma nyalo bet gi complications nikech gima nyalo mono gi kwanyo ratil mapiyo piyo en ka giyudo complications manawacho go kapo ni giyudo infection. Ok ni nyithindo temo nyuol gi ratil man piny bro yudo infection, ok ni nyithindo temo gi ratil mapiny bro bet ni ok nyal absorb chiemo monego bed ni gichamo. Koro ka gionge gi complication mora mora to gibro kwanyo ratil maber mapiyo mana kaka nyithindo moko giendi. Daktari, pimna mana matino no nyathi ma samoro onyuol kod ratil man piny kata onyuole ka ndalo ne podi, ka osewuok e hospital ma orite kaka ng'ama miyo nyalo temo mondo mi orit nyathine maber, nyalo bedo kod chandruok e ndalo mabiro koso kotieke kata koro tieke tika maber chuth? Koro nyithindo ma onyuol ka ratil gi ne piny nikech complications giendi pod nyalo biro bang'e. Yoni onyalo bet ni complications manawacho ka onyalo bet ni ne wa rito gi maber to kodhi dala to ok omiye rit makare. Nyithindo giendi awacho ni ng'eny gi nyuolo kapok ndalo gi ochopo, to madini monego bed ni giyudo ng'eny ne ng'ama miyo nyathini endi e dweche 3 mogik kapok ndalo ochopo. Koro ibiro yudo ka ng'eny nyithindo giendi gionge gi madini moromo e dendgi. Koro sama gidhi dala to wamiyo gi madini gi, waluongo ni supplement gi madini kaka iron, kaka calcium makonyo gero remo, makonyo tego choke mag nyithindo giendi kachiel kod obwongo. Koro nyithindo monyuol kapok ndalo gi oromo nikech funde gi ne pok otegno, sama gidhi noendo imiyo gi gin nyithindo ma bedo booked mondo giduogi mondo omigi follow up. Nawacho ni inyalo ng'eyo ni odongo maber mana kosechopo higni 2 ma koro catch up gi nyithindo mane ndalo gi manonyuol ka ndalo gi osechopo, manonyuol gi ratil maber monego bed ni inyuolo gi nyithindo giendi. Nikech complications manawacho ma short term goendo nyalo dhi ma bed long term. Mara dundo mana kaka nawacho no endo wamiye yath samoro manyalo temo gingo burno endo. Kapo no kodinore to wabro ng'eyo nade kokwa luwo nyathini endi koko bedo booked mondo waluwe. Nikech adier kaka ni wacho cha ne apani ne kok ne ni to ne daktar machielo mano wacho ni bugono othoro ga bedo matin ma kaka imedo rit nyathini e kaka omedo dinore, mak mana kodhi ahinya makoro kako onego bed ni remo ringo kata remo wuok e adundo to kapo nono ni oduong' ahinya ko kabro chuno ni mondo mi otimne gimoro kata kaka surgery ma bende nyalo time yore mopogore opogore kaka usebedo ka uleronwa. Complications ka dwani mondo mwakete maino matin nikech ni wacho nwa kacha ni e seche ma ng'ama miyo poko mako ich preconception nyaka miyo ni ritre maber e dweche 2 mokwongo tok mako ich nyathini nyaka neni oyudo gik moro amora modwaro e min gi kata chaka winjo kimulo kamoro kanyo ni e dweche 3 mogik. Tiende ni gidi ochal waya mutudore koni gi kocha koni gi
kocha kapok omako ich nyathini. Mulna dweche 3 mogik ni motegno maber mondo aduokie complications kamatin mondo mi watem ane kaka wanyalo geng'o gigi mwanyalo geng'o gi laksechegi. Nowacho ni periods mag development of course ng'ama mama onego bed ni dende ber kapok omako ich. Eka ich momako ni endi bro bet maber. Dweche 2 mokwongo, dweche 2 gi nus mokwongo ema organs mag nyathi develop, kaka dundo, kaka obwongo, kaka obo, kaka fuonde mag del te bedo iloso mondo ochalgi kaka mar dhano. Then bang' dweche goendo, koro fuonde goendo nego bed ni chako tegno mos mos. Koro dweche 6 mogik en ma fuonde ne tegno. Ing'eni sama nyathi ni e ich oyudo chiemo kuom ng'ama mama. Koro dweche 3 mogik, nikech nyathi ni endi omedo dongo kendo dongo mapiyo piyo sama en e ich no endo. Koro dweche 3 mogik, nikech sama onyuol nyathi onego bed ni nyuole gi stores ma onyalo tiyo godo bang' kosewuok e ich kaendi. Koro stores mag madini kaka iron mitiyo godo e loso remo. Ng'enyne kata e dweche mokwongo ka oyudo, but ng'enyne mondo okan be moko e dende, nikech sano endo osebet maduong'. Mondo okan moko e dende yudore e dweche 3 mogik ni endi. Calcium ma itiyo godo e geng'o e loso choke mondo bed motegno be ng'ama mama chiwo ne nyathi e dweche 3 mogik ni endi. Vitamin D onego bed ni ng'ama miyo chiwo ne nyathi e dweche 3 mogik ni endi. Koro ka nyathi onyuol kapok ndalo ne ochopo, nyiso ni ok obi yudo madini gi endi monyalo kane dende. Koro sama onyuole ni endi to ibro yudo ka nyithindo gi ng'eny gi remgi rumo dok piny piyo piyo moingo nyithindo moko ma onyuol ka ndalo gi osechopo. Biro yudo ka ginyalo yudo tuoche mag chogo moko tegno mayom, kaka tuo kaka rickets, nikech nok giyudo madini manonego bene giloso godo choke gi endi. Ni mulo gimoro kaka jaundice? Koro mar jaundice be owacho ni nyithindo gi endi matindo, remo mar nyithindo opogore gi remo mar gima loso remo, red blood cells, opogore gi mar joma dongo. Koro the smaller the child is, or the younger the child is, chembe mag remo gi endi ng'eny moingo mar nyathi ma ndalo ne mabet dit. Koro magi endi nikech ginawacho ni giyom ndalo gi lifespan gi ni piny moingo mar nyathi mabet dit. Koro ibro yudo ka remo gi endi ok ng'e mana kaka del timo ga repair ni gik moko te. Koro magi endi iketho mapiyo piyo moingo mar nyathi ng'ama duong'. Koro sama iketho gi ni endi to nitiere gima gigolo ma yelo manyalo dhi e del, manyalo dhi e obwongo nyathi, ma ketho obwongo nyathi. Gima yelo no waluongo ni bilirubin ma kelo tuo mar jaundice no endo. Nyache ni wamulo wacha bilirubin ne wamule ka kendo en wach moko nego beni kawe yoro yuma kata matin. Dr. Josephine, yudo ni samoro ng'ato okonyole e osiptal kotende kod achiel 2 3. Samoro bendi yudo ka ng'ato okonyore dala kotende kod achiel 2 3. To samoro seche mokonyore dala ni moro no kalo kate gik moko, nikech ni wawinjo kacha ni seche ma ng'ama miyo pek nitiere gik monego beni timo mondo mi otene, mondo mi orite, mondo mi obed kod kwe mar paro kachiel kod chuny, mondo mi nyathine mane yecha bedo bed gi kwe mar paro, ma kata seche ma nyathini to nyathi ok winj pressure kata stress, nikech ok ang'eyo ka wachni na adiera ni ka ng'ama miyo onge gi kwe to nyaka nyathi bende onge gi kwe ich. Adiera moro bende nitiere kanyo? Mano endo adiera nitiere. Mulna wachno matin nono. Ng'ama nigi stress nitiere hormones ma dende golo ma luongo ni stress hormones. Stress hormones gi nyalo mono nyathi dongo maber kaka onego bed no dongo. Mana kaka stress nyalo affect ng'ama duong'. Iyudo ka ng'ama duong' ka nigi stress, ng'ama nigi stress ok inyal dhi tich, inyalo yudo inyalo yudo tuoche kaka high blood pressure, kaka stress ni endi be affect nyathi ma pok onyuol. Maka poni ng'ama miyo nigi stress bende onyalo nyuolo nyathi mantiere kod onyalo nyuolo nyathi matin ratil ne poko ratil ne ok ber. Mulna kaka joma mine mapek nyalo manage stress kata kaka ginyalo
bedo mabor kod stress nikech nitiere gik mang'eny matimore e ngima joma mine. In ng'ama miyo, an ng'ama miyo, ang'eyo ni joma mine nyalo kalo ga weche matek mokalo to pek. To dwani mondo mikik nyathine kale gigi ma onyuole kar ndalone podi kata kar ratil ne piny, mondo mikik obed gi complications mane wayudo ni nyalo bedo tuoche mag adundo, nyalo bedo ni samoro obwongo ne ok odongo maber. Gin complications ma nyalo hinyo nyathi ndalo mabiro. Koro ng'ama miyo, wach mar ng'ama miyo man gi mayach, mano endo waluongo ni en responsibility mar familia or society mangima. Kech ma endi ng'ama miyo monego bed ni bedo supported gi jite. Ich ok en mar ng'ama miyo moting'e no endo kende. Koro en mana ni ng'ama miyo ni endi nyaka bed supported mondo oritre maber. Onego bed ni en gi ng'ama konye manyalo miyo oyudo chiemo maber. Onego bed ni ogolo paro mang'eny mabiro ne oduoko piny kong'eyo ni ene ma nyathini endi depend kuome mondo odong maber. Ma ng'ama miyo kik par ni gini otimo neno wuon, opar nyathine sa asaya ma gi stress, kata gimoro dwa donje to opar ni nyathina bende dhi yudo stress ni. To ne joma mine makonyore dala ma bende samoro inyuol dala, samoro nyamrechi bende ni mabor, samoro piny otieno kaka inyalo chopo e osiptal bende otami, to ndalo pok oromo tinyuolo nyathi mantiere kod ratil mapiny. Mokwongo watemo geng'o sama ng'ama miyo mane wawacho ni planning onego bed ni timore preconception kapok ng'ama miyo omako ich. Sama omako ich no, sama gidhiga e clinic to nitiere waluongo ni delivery plan ma ipango godo, ma imiyo gi scenarios gi endi te. Kapo ni in kama ang'o mi plan ne, ma kapo ni en emergency to inyalo timo nang'owa. To kapo ni mano timore, koro kapo ni mano endo timore, ng'ama miyo nyuol e ot, ne wawacho ni nyithindo gi endi mokwongo ginyalo bet gi shida mar yweyo. Mano nyathi monego bed ni iringo gode e osiptal nikech onge kaka ibro konye ot kanyo endo. To sama iringo kode e osiptal no endo, ok kik iboye gi leso mane wawacho no endo. Mana kaka ne waketo picha mar kangaroo mother care mondo oyud liet monego bed no yudo cha. Onego kete e dend ng'ama miyo no endo maume maber, makata ka oyudo thuolo mar dhi osiptal to en e dend ng'ama miyo no endo mondo kik ochop osiptal ka dende ng'ich. Mama en gima mine te onego bed ni timo, ng'amotimo nyimine monyuolo nyithindo maratind gi ni piny. Kato nitiere gimoro miwacho bende monego bed ni wakete maino, ng'ama miyo mapek ok en responsibility en owuon, en tij family te, en tij jaode momiye ichni, en tij nyiminege, en tij owetene, en tij anyuola. Mamiyo ni nyaka warit waduto te wate kanyakla nikech ma en ngima mabende medore e anyuola. Daktari, wang'iyo kacha gik mang'eny mabende osekelo kata osechangia. Namba achiel ni wacho ni mondo wageng' gigi duto te en planning, en chenro makare. Ng'ama miyo nyaka chandre e yo maber kapok omako ich. Ka omaka ich ni ochano chenro ne kaka mag clinic mondo mi fweny chandruoge gi ponono ni ginyalo timore chon. To ponono ni otimore ni onyuolo nyathi ka ndalo ne podi, bende pimonwa kacha gik monego bed ni timo mondo mi nyathini obed kod ratil maber. Daktari, nitiere gimoro ma wiyo wil go ma diher mondo mi parnwa? Gima wiyo wil go ma daher mondo apar en kane seche mane wawacho gima omiyo ng'ama miyo nyalo nyuolo nyathi mapok ndalo ne ochopo kata maratil ne ni piny. En wawacho ga extremes of age. Yini waneno nyithindo mine mang'eny ma gin teenagers. Yudo ka nyathi ma ja class 7, ja class 8, ja form 1, below 17 years of age. Kata ng'ama miyo ma ike ng'eny, above 35 years of age. Mano endo be keto nyathi, inyalo nyuol nyathi kapok karatil ne ni piny kata kapok ndalo ne ochopo. My advice ni joma mine kata nyithindo manyiri ni kidwa nyuol riri kode higni 20 ka between higni 20 nyaka 30. To kapo no timore ni iyudo gi tok 35 goendo, koro gik mane wawacho ka ritri maber, ichiem maber, iwe stress. Kapo ni otimore ni nyuolo nyathino endo, ring kode osiptal. Kapo ni yude dala, to kapo ni ene osiptal, of course osiptal ibro teri, ibro riti maber. Tibro puonji kako nego bed ni rite
sama ine hospital nendo. Talking ni pradega bich ango matimore ne dende ngama miyo momiyo thuolo ne mar nyuolo nyathi ma ratil ne ni piny kata mar nyuolo nyathi ka ndalo ne podi ni malo. Wacho ni kaka ng'ato dongo e kaka del medo tiyo. Koro tiyo mar del medo ol. Ionge gi nguvu kaka nein ka nein ja higa 20 30. Koro nitiere changes matimore kata mane del mane cells manyalo miyo ng'ama miyo nyuolo kata nyathi man gi complications moko nikech onyuol koduong. Ne we will give point my important mane mano nego beni chako godo. Kata kama na dokero kama no makende Dr. Josephine Amorga mar neni Amorga mar bedo kod odiechieng e chenro mar penj laktar kwa yudo thuolo. Wach mogik miweyo wagodo. Wach mogik ma wew godo en ni nyithindo monyuol ka giratil matin kata kapok ndalo gi ochopo inyalo riti madongi mabed joma longo ka waluwo yore mana wacho ng'ama mama o change lifestyle ne kaponi en ng'ama metho kaponi en ng'ama madho ndawa gi nyaka giwe awe nyaka chieng gitiek dhodho nyathini endi to ber nikech kata madho ndawa rach ne ng'ama mama ni kata noonge kata ne nyathi mayom koro nego giwe completely onego bed ni ochako clinic machon makaponi en gi tuoche ma nyalo miyo nyathini endi wuok gi ratil matin to tuoche go endi nyalo thiedhi kata nyalo bedo controlled. To kaponi nyathini endi onyuol karatil ne piny to nitiere kaka inyalo thiedhe ma obed ng'ama duong to nitie ng'ama miyo gi anyuola te bedo concerned waluongo ni family centered care. Koro ken ting mar ng'ama miyo ni kende nikech nonyuolo nyathi mathin ene morito. Ng'ama baba nyalo konyo jomodong te nyalo konyo e rito nyathini endi mondo nyathini endi obed gi outcomes maber, nyathini endi odong kaka jowetene obed ng'ama longo e anyuola wa ni endi. Amor. Kapono ng'ato dwa neni kata dwa ni ng'ane reko kotende kod ngima nyithindo nikech mani kari mar lony iyudi kanye? Ibro yuda Ramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital kar nyithindo kata Optimum Clinic man Tomboya Estate. Erokamano. Kamane Dr. Josephine wachocha ema dwani mondo mi anyonra matin. Ponono ni nyathi manyako kata nyadendi ma jahigni 20 gi wiye kama daktari wacho ni riri kode kapok ichopo 35 ni mondo mi waduo complications ka piny to ponono ni ochuno ni kori dhido nyathi ka ndalo osebedo mang'eny nikech gik moko bende timorega mang'eny e ngima ng'ato to tem matek mondo mi bed machiegni kod laktachi mondo mi otai kendo wuoth kodi okang' kokang'. Erokamano kuom bedo koda oriti masani nyaka kendo odiechieng' machielo kwa bobedo kod chenro mar penj laktar. Ne jogo picha mawa erokamano ahinya ne director marwa Bob Wafula Papecho Okoth mano producer marwa ne ji duto temo kelo chenro ni mobedo kanyakla. Oriti uru masani luonga ni Ruth Otieno.